Pinyo wacho ma Kisumu ne mukomago eko magin kuonde mag timo ohala manoketie mago containers e gwenge eko mag Akamba kod e gwenge eko ma sani koro ne en kanyiendo mar Akamba kanyakla koda ka gwenge ma sani nitiere Posta. Maendi ne okelo weche mang'eny ahinya sama bende koro oganda nyawacho ni gigo noketgi kama ok owinjore. Kata kamano endo Desemba mano endo mar higa mokadho, kaunti ma Kisumu ne ogolo mago eko jo ohala mane nitiere kanyo mabe kono keto containers go eko. Kata kamano endo sani ndi koro ne gigolo containers go eko achiel kachiel bang' koro jopiny nogolo ng'ur mar kawacho ni koro gigo nokete yo nindo mok kony kendo ok ber negi nikech koro mono gitimo yoregi kaka oganda mago eko mantiere Kisumu County. Kama wafanyabiashara tunafurahia sana kwa sababu kuna mtu fulani ametolewa mahali akuja aweke containers, na wafanyabiashara wa hii mji ya Kisumu walibomolewa na wakatolewa wote. Kama county government iko na mipango mizuri, iwe kitu cha ukweli, sio kitu cha kudanganya watu na baadaye wanapatia wananchi hasara. Hatutaki kudhulumiwa na wengine wanapewa udhuluma yetu kwa faida ya kwao. Tumekataa na